koko. Kokamano aonge gi weche mang'eny mabiro wacho kuome. Abiro dhi adhiya direct mondo aluongo CEO mar Koko Entertainment, MC Ogina Koko. Wapi makofi ya Ogina Koko na sigelegele. Wapi makofi? Makofi neno Ogina, wapi Ogina. Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi? Aya. China. Akiana bae magudis na luongo mobiro ma kanegero ne Bruce Leon. Yes. Ngene ka wan gi jomo pogore nyaka jo Kisini ka. Kole nyalo wacho Kiswahili. Jo thurwa wadala mwabire ni wait. Yokurwa lit ma wan go ni en lit ma tamre gi nono wach Kiswahili. Awatu weti hii moyo gine man tamre yani bure. Omeocho ni kwe kende mwanyalo wacho nikech wach Nyasaye to ng'ama loyo onge makala lao lieli edworao ng'ama loyo onge wacho. Tomase loko dame ya jetu. Mako ni ti mok lokre yawa. Mwati mwenye sauko wa mwechi mbuka mbio nyenyea. Wadi yete yete madela wa mbio nyenyea kwa mwa. Wapi makofi. Wacha kwa ni aliendo wote. Dano nyero mamo mungu yo pamle. Wapi makofi. Mae mome wadwa pibo ne zoom jumika. Nitie jumika zoom. Nitie kapo rono ni wach mar kura sani dwa kaw yikaw kura. King'eni onge kura ikaw kura. Uwinjo jodalawa. Ng'eni sani Raila dhi bedo president, pamne Raila kama itimo. Wapi makofi ya Bolo Odinga. Raila dhi bedo president to tiyo to wena Ogina. Abenda dhi tiyo to wene chiega pamna uru. Wapi makofi. An kaka opiny, kane chiegi owe klas 8 wa 4 dhi yudo bedo paka di. Acho tuwe certificate ma fongo. Wapi makofi. Alamu cha hivi chwake richo teo le dara mringe biye kaka pilingo. Kuro hinu kini ya omna tap. Yoma mame eto kumbe muna bebilo reko cha pesa binja kapaka chiru. Wapi makofi ya jamona. Ike jo Kristo nge chai na karikiseche bonge. Aya, wach machielo. Usum ng'ama okunge wach kura gimomiyo walando ma Raila noora ok nasungora. Wan wa mabor wachandore. Gima jadolo yalo ka to wuoyo na kuoma. Wacho ni samoro no chai ya ina to Nyasaye nyalo loki dhano. Ng'ama nong'e chieng' mona meyo. Onge. Kidhi Amerika agere udadi. Adiyo. Baselando nu. Koko wachi. Abasungora diye. Ofisi muni. Aya, agere Mombasa. Bawacho. Oko wacho. Dala na makare ni Raila tedhi egeda pamne Yesu. Pamne Koro bae mwacho ni ng'ama okia gima kura en ni mano ng'ama kia wach Nyasaye. Bende en ng'ama chalo nyako, sero nyako me jaklas 1 tam 1. To gisero jaklas 8 ka jafom 4. Koro usum jal gimi chuk kama, ichalo gimi gwela. Wada nyiso ni gima kura en mano walando wach kura ka, eliel kadi kete mwanya wach, kita di kao pina di. Koro in lichwo ma jaklas 2. Tano nyako ma ja university. Koro mae kaka ng'ato kia, mano ng'amunge gima kura en, ochalo nyar university. Koro mae nyako wuotho, koro chalo gimeleya. Lakini unanijua hivyo? Mimi sitaki ujinga, unanijua wapi? Sitaki nichosini jaribu tena tafadhali, unanijua wapi? Your head is normal. What is wrong with you? Kama naone kula. Maisha mama naone kura. Mama yako meja kala sachenta mwa. Mama nikilie, mama ya uzu maja kala sachenta mwa. Mama na maonge kura. Wacha ni kali Nyasaye ungeka kwa